Erokamano nyakwara mogi en geno mara ni odiochieng' mari medo teri makare odiochieng' mabende weche medo tucho ka kod kacha inyako tenre kod mago mag loso serikal. Arwakire machiegni mar yudo weche manyien. Nyinga en George Bati. Kagi kacha chakore dakika 15 mar weche manyien kamoro amora ma intie bet thuolo mar yudo ng'eyo kuom gik mosetimore. Kawachako twang'iyo motenre kod weche mag loso serikal. Jatend piny William Ruto ogwelo jotend migepe mamoko 10 kawuono. John Badi otere migawo mar omenda, Opiyo Wandayi omiye migawo mar teko, Kipchumba Murkomen otere migawo mar tuke. Ma timore e kinde ma jatend piny bende olero lokruok e welo mar Soipan Tuya e migawo mar jolweny ka Aden Duale mancha nitiere migawo no koro tere migawo mar alwora. As you're all aware, the list I sent to the National Assembly I have since amended so that Roslinda Soipan Tuya now goes to the Ministry of Defense. The Honorable Aden Bare Duale moves to Environment, Climate Change and Forestry. I have now forwarded the name of John Mbadi Ngongo to the Ministry of National Treasury and Economic Planning. Salim Mvuria Mgala, Ministry of Investment, Trade and Industry. Ms. Rebecca Miano, Ministry of Tourism and Wildlife. The Honorable James Opiyo Wandayi, Ministry of Energy and Petroleum. The Honorable Onesmus Kipchumba Murkomen, Ministry of Youth Affairs, Creative Economy and Sports. The Honorable Hassan Ali Joho, Ministry of Mining, Blue Economy and Maritime Affairs. The Honorable Dr. Alfred Nganga Mutua, Ministry of Labor and Social Protection. The Honorable Wycliffe Ambetsa Oparanya, Ministry of Cooperatives and Micro, Small and Medium Enterprise Development. The Honorable Justin Bidan Njoka Muturi, Ministry of Public Service and Human Capital Development. Madam Stella Soy Langat, Ministry of Gender, Culture, Arts and Heritage. I am still working on the other pending nominees. Nakoro mogi mano ka jatend piny Orlando jatend migepe mamoko mabende owalo e bede lemogo ma ibiro chwal kata ochwalo ne od bura mondo biyo puodhgi kata opiedhgi bang'e to puodhgi kata okir moko kuom nyinge oko poni giyudo ne achiel kata ariyo moko kata mana adek kata ng'wen kata giduto ok giromo bede lemogo to koponi opuodhgi nyakwara mogi to koro ibiro chwalgi mondo jatend piny koro ta chenro ma gichame Mumayanga kaka gichako tich margi. Wadhi nyime jopiny ma Kisumu kod Kisii ogolo pachgi kaluwore kod gwelo mar jotend migepe ma jatend piny Orlando kawuono ma kaka giloso. Jomoyiero machalo kaka jomoyiero manyien Jo Paranya okiko gi iye kanyo maber ka moting'o badegi ni mondo mago jotich moteno kedwa ni gidhi giti maber gitine jopiny yo makare. Ang'eyo ni gidhi tiyo kaluwore gi mane jopiny osetimo kata jopiny osewacho jogi dhi tiyo gi gima dwarore. To ka gitiyo pala ere na macha wembe manong'ado joka ka ere na macha koro nyaka tutini ke dwaro jopiny usewinjo to gidwaro ang'o to giwachango ka onge kamagoyi. Gima rais otimono ok amorgo kata matin nikech odwoko mana joka gin gidhi gibedo gi girgi moro kokun gi moro mar boardroom gi moro to gi decide ni ng'ane waket ka ni anti miya ng'ana gin gige magi concern go ok gi care about the life the well being of mar ja Kenya. Mokwongo wadwa goyo erokamano for the positions
momi jowa ang'wen. Kaka jo Kisumu wamor kabisa kendo wadwa wacho ni magi gin jok ma ok omigi nikech okonygi, but omigi nikech gin joma somo, gin joma riek, gin jo Kenya, gionge gi mibadhi moro amora kendo gidhi tiyo ne jo Kenya e yo mowinjore. Ya kwanza rais ameangalia survival yake 2027. Amechagua wanasiasa badala ya technocrats ama wale watu ambao wako skilled kwa hizo ministry amechagua. Rais hayuko serious kutaka kitu inaitwa corruption in our country. Amechagua mtu kama Oparanya ako na corruption case kotini. Atakuwaje sasa tena awe waziri? Sijapendezwa sana na venye rais amefanya, kwa sababu mimi kutokana na venye naona shughuli ni kama amejaribu kutuliza ile joto ya kisiasa ambayo ipo, kwa sababu wale ambao wamechaguliwa kwenye vyeo kama hivi ni wanasiasa peke yao. Nikiona kama mtu mwingine ambaye amechaguliwa kurepresent youths ni mtu ambaye kwangu mimi sioni kama ni youth. Hatujui kazi ambayo anaenda kufanya pia na kina mawaziri mengine ambao wamerudishwa, wala ambao walitolewa. Tulikuwa tunadhani ya kwamba rais atachagua watu ambao ni vijana ambao watamsaidia kazi ili kazi yake iweze kuendelea mbele. Apisi maduon bura mar UDA gwenge ma Suba South rwako gwelo mar John Badi migawo mar omenda kagiwacho ni gwelo ma kawuono nyiso riwruok mar piny Kenya. E oboke mochwal kod jakom mar UDA gwengego Stephen Sangira wacho ni giikore mar tiyo gi Mbadi migawono mar tego mise abich mag piny owacho mar Kenya Kwanza. Gimedo ni Mbadi ni kod nonro maber mar telo king'iyo lemo ma omako e duond buch ODM kod komiti mag od bura kanyakla kod chung' mare e weche mag kedo gi mibadhi. Kenya Airports Authority ogolo duoko kaluwore kod weche maliekore ni idwa us paw ndeke ma JKA gino ma nyobedo thor wach mar ng'anyo manyoro ka jong'anyo nyo temo donjo e paw ndeke no. E oboke ma jatatije mar Kenya Airports Authority Henry Ogoe, jatend migepe nopuodho chenro mar bero paw ndeke no kokalo e chenro mar medium term investment plan moting'o bero ndach ndeke, kuonde wuoth kata kuonde ma jowuoth rite ndeke kod kar kano kata loso ndeke. Chenro gi oyango ni ka omenda modhuro ma aguch omenda masani ma pacho ka ok nyal timo gino momiyo omanje ket mwandu mondo mi otime kokalo e pend chik mar Public Private Partnerships Act magana 2021. Giyudo kwayo mar Adani Airports Holdings Limited mondo mi oger kar jowuoth, gero kama ndeke ringo e kapiyo kata kawuok milongo ni runway mar ariyo kod bero chenro mamoko mag paw ndeke no. Kwayo ni obende omedo ni dhi kale nonro matut kendo duto kaka dwarore kaluwore kod chike katoke to ibiro kawo pach jopiny, puoth mar migawo mar omenda, Attorney General kanyakla kod jotend migepe. Omedo singo ne jotije mag JKA ni onge ng'ama biro lalo tije e chenro no ka jo ohala duto ma bende tiyo kanyo onyiso ni mondo bed mana gi horuok ni mar bero paw ndeke no dhi kelo yuto mathoth ne joma tiyo alwora no. Riwruok mar jofwambo ma Kisumu mong'ere kaka Kisumu Journalism Network kachiel kod moko kuom jofwambo e boma ma Kisumu wuok oko karomgi mar ng'anyo ka gikwedo teko mathoth ma obila osebedo katiyo kuom jofwambo. Osebedo kata giwacho ni ma gitimo kinde mane giloso e seche mane ging'anyo kama bende ne gichopo nyaka rangati sendo obila ma Kisumu Central bang' luorore chuny boma ma Kisumu. Jofwambo go bende okwayo kembe mondiko jofwambo mondo mi ochul jofwambo sachgi kaka owinjore. Gikoni obila mondo mi one ni ochopo singo kendo wach mar chiwo arita ne jofwambo kendo keto e tim ma ok ne wach itimo kata en wacha wacha kaka County Commander ma Kisumu Central Peter Mulai osingo dhoge ni jofwambo ibiro miyo arita makende e kinde duto ma gin e tich. Ok wasebedo ka wamor kaluwore gi weche maluwo jofwambo. Sana sana wayudo ni sirikal kod migepe mopogore opogore mag sirikal koting'o polis osebedo ka ng'iyo jo media kaka jowasikgi, to wan ok wan jowasikgi.
weche ma wamanyo ma walando gi ok gin weche magwa mamorowa. Weche gi wagolo e gwenge to wamiyo gi jogwenge. Koro ka nitiere ng'at man gi wach moro maneno ka jo media jofwambo ok tim tijegi e yo makare. Wawacho ni media chalo kaka kiyo ming'iyori. Ma king'iyori e kiyo tiyudo ka nitiere alama moro e wang'i, ok ito kiyono ni kiyono omiyo ineno gima chalo kamano. En kiyo ni konyi mondo mi ing'e ni to kuonde mage ma wadhiye maber, kuonde mage ma wadhiye marach. Odiochieng' ma kawuono wachokre kaendi police station ma Kisumu ka wabiro nyiso obila ni wadwaro ni mondo gimi warita makende mano e tich maduong' mar obila. Tend ute fwambo ma pacho ka te chuluru jofwambo, miuru jolendo gi jondiko gi pesa gi kaka owinjore. Ng'ato tiyo ka dhiang' kware okinyi nyaka godhiambo to kae bang'e odok ot, onge pesa e ofuku, onge pesa e ot, onge pesa kamoro amora. To okinyi tiagas chamo e town, tiagas chamo e ot, kamoro amora chamo tabu. Omiyo sirikal koda ute fwambo wekuru makru nyakonchiel nuchando jofwambo koda keyo ma pacho kaeri. Wadagi chutho kwabiye ka jofwambo ma Kenya ka. E kindeno bende jofwambo e kaunti ma Mombasa nobago ng'anyo e chuny boma no ka gidwaro mondo piny owacho omigi lwasi makare mar fwambo kod keyo. Giseyo obila kuom marakore kodgi e kinde ma gitimo tijegi ahinya to e kinde mag ng'anyo ma obila oserocho ratich jofwambo bura. Giwacho ni obila osebedo ka geto jofwambo ka moko kuomgi osebedo ka yudo obok mabuogo ngimagi ka moko bende imako e yo ma ok oyangore. Gichwalo ng'ur margi ne County Commissioner ma Mombasa. Senior journalist in Mombasa for over 25 years. And I also served in the police force during Moi era. Na si kuona mahali ambao polisi wanaambiwa wapige waandishi wa habari wakati wako kazini. In fact, a police officer is supposed to be a friend kwa journalist ndio apate positive information. Sasa hii regime ya polisi wanapiga risasi mtu ambaye ako na kamera, ako na notebook. Sijawahi kuona namna hiyo. Kwa hivyo wito wangu kwa serikali na asasi za usalama niweze kuheshimu katiba, haki ya wanahabari kama ilivyonakiliwa kwenye katiba, na ni haki ambayo kila mmoja anayo. Kwa hivyo siku ya leo tunashiriki maandamano kutuma ujumbe kwa Kenya mzima kwamba wanahabari tupatiwe nafasi ya kufanya kazi yetu bila kutishwa. Hata hapa Mombasa tunajua, tumekuwa tukiyaona. Kwanza jana kuna maafisa ambao walikuwa hapa, walikuwa wanachukua nambari za magari zetu kama waandishi wa habari. Na wametupiga picha. Hiyo ni njia moja ya vitisho ambavyo tumekuwa tukipokea kama waandishi wa habari. Jofwambo e kaunti ma Migori yuago lwasi marach mar tich ka giseyo piny owacho kuom donjore e tije magi. Jofwambo e kaunti ma Migori mane oriwore kod jofwambo mamoko duto mag piny Kenya e ng'anyo mar kwedo yo mar piny owacho osebedo ka sandogigo kata ute mag fwambo. Wacho ni piny owacho osethiro ratichgi mar fwambo, ka giwacho bende ni piny owacho osebedo ka buogo jofwambo kaachiel kod kata geng'o ne giyudo weche manyien ma onego gichiw ne jowinjo, joneno to kod josomo. Jofwambo gi ma Migori dwaro mondo piny owacho olure kod chike ma pacho ka mamiyo jofwambo thuolo mar tich. Chien ko jani nyalo yudo kinyalo dhi fwambo kata imanyo weche mag fwambo to harassment nok ng'eny nyaka ka sani waneno ka bedo to our colleagues mane field. Koro wakwayo serikal mana kaka gisebedo ka gimbe giwacho ni better bad government than no government, wambe kaka jo media wawacho ni better a bad media than no media. Fairness osebedo mang'eny from serikal nikech ibiro yudo ka ja media innocently omanyo yo mar lando ne jopiny gima timore serikal kata connect japiny gi serikal. Tiro ka gimotimo the whole day mondo mi koro kete mondo nene kata mondo mi winje radio ka gigo dhiambo kata ka gik news time, tiro ka koro ing'ade nyiso ni oseng'ad ratiro mar ja media. Lwasi mar tijwa ok ber. Jafwambo kitiyo to ing'e mana bathi ni to tiagasni dobe maka kata ke ng'ato luwa, yani ok in free kaka chon. Omiyo wakwayo kabisa serikal kada kutiyo kada ka ponit gine miwa uru lwasi maber mar tiyo
Mar ariyo, access to information. Chon kan watiyo kan ijafwambo kan idwaro information nok nyal chandi mang'eny. Gima ka ise introduce yourself, in jafwambo, in ng'ama ong'ere maber, information ni kendo kan inyalo dhi odi mariamo matiyo, inyalo tiyo maber kabisa mi jopiny information. To sani kamochoponi en gima ok timre kamano. Kaka ne wayudo constitution marwa ma 2010, onego bed ni miwa freedom mondo kata mana chik mar wawuoyo ka wan gi thuolo. Ok onego bed ni koro ni samoro kwa wuoyo to ng'at wacho ni wacho gimoro marach kata mana ni ndalo mano kama ni koro ibayowa gi tear gas nikech watimo coverage marwa. Koro en wich kuot ahinya ne oganda ne utego eko mag sirikal. Idhi e pap samoro japiny neni mopogore, obila monego bed ni chako mi arita kwe neni mopogore. Koro ok en mar maandamano ni kende, en ni jofwambo pok obedo e rang'iny mamalo mondo wabed gi lwasi maber. Lwasi ni sirikal ema osekethe. Jofwambo ma pacho ka ahinya to ma e boma ma Nairobi noriwore e ng'anyo gi jofwambo mamoko. Ng'anyo manotim ka en ng'anyo manochakore e chuny boma kata okinyi ma kawuono e boma ma Nairobi, kendo obok ma oting'o dwaro mar jofwambo bende ne ondiki kendo ting' jong'anyo magin jofwambo. Obila ne ochiwo ne jofwambo arita makende e kinde ng'anyono ka giluoro boma ma Nairobi. Jofwambo oseobila kuom tiyo gi teko mathoth ne jofwambo e kinde mag ng'anyo. Oboke ne ochiw e od bura ne obila kod apise mag migawo mar tudruok. Jotelo mag riwruoge jofwambo kamoting'o Kenya Union of Journalists, Kenya Editors Guild e kind mamoko ne ogolo dwondgi e wi jiwo ratiro mar jofwambo. Ni jofwambo duto e pacho ka owuok oko ka ging'iso sirikal kendo gi piny mangima ni jofwambo osebedo ka winjo matek. Jofwambo osebedo ka tiyo kuom ndalo mathoth ka ging'iyo weche mag ng'anyo. To yudo ka koro obila to kata jogo mang'anyo lokore gi jofwambo kendo gimayo jofwambo, girodho jofwambo, giketho gik jofwambo mag tich. Koro ne wawacho ni odiechieng' ma kawuono wan be wadwa ng'iso piny mangima ni jofwambo hinyore. Nikech wasebedo gi weche mang'eny, kata sani kiwinjo duonda ineno ka duonda olal nikech ng'anyo mosebet mbele kacha cha, kaka kama watiye Nation Center ni kae manche idire tear gas. Koro ni diro makata wan joma ne tiyo ok wanyal tiyo. Jowete wa moko be ne ntiere manigoyo kodhi mondo omeny ne jopiny gik matimore. To mana kaka iwinjo ka jowete wasebet kawacho ni be sirikal osebet kadiyowa kabisa, gigochonwa ni gibiro mayowa kata leseni mar nyiso ji gik matimore. Ripot koro yango ni maromo jopuonjre 15,000 mag sikunde primar ne okodok e skul tok oula mapek manokelo lal mathoth kendo rocho chenro mag somo e pacho ka e higani kata malo chiko mar kwan gi gin jopuonjre manyiri. Kaluwore kod lipot moyangi kod Elimu Bora Working Group e riwruok kod jokanyo mamoko, nonro ni otim e sikunde maromo 60 e kaunti 9. Jokanyo koro kwayo sirikal mondo ket maino e weche mag gundho sikunde kendo rito gi kinde duto kik masira moro amora mamuoch roch somo. Kanduru Primary School mantie Kadipo, Kisumu County. En school ma compound mare ok ni koro lach ahinya, but en nikech na obedo attacked tiyudo ka thuolo nyicha pod en godo mang'eny. Omiyo skunde moko adek mantie machiegni manonimo kabisa ma pi noimo obiro e skul kanyo. Koro gin skunde 4 e skul compound achiel. Ting'eni ji omedore to facilities gi to komedore. Somo en gima onego bed ni wakete ohinga ma kata en apaka machalo nade to ok goye ma kethe ma koro miyo ji ok nyal dhi mbele gi somo. Piny owacho kokalo e apisi mar Women Rep ma Siaya agulu mar Ngafo tieko chenro mar chwalo taulo mag ria ne jopuonjre maloyo 600 e sikunde primary kaunti ma Siaya. Chenro mar pogo taulogo chakore dwe mokalo ka giwacho ni gisechopo ne jopuonjre e grade ochakore grade mar 5 nyaka 8. Jaod bura mar kaunti ma Siaya Christine Ombaka owacho ni jopuonjre 69,000 oyudo taulo mag ria e paket 8 japuonjre ka japuonjre koloso e sikund primar ma Kayeye Gemwagai. Ombaka wacho ni gin gi chir ni taulogo biro konyo jopuonjrego kuom kinde nyaka chwal chenro machielo makamano. Jiwo jonyuol mondo otwa kod nyithindgi e wi ngima mar nyodo. Reports duto te. Kenda go erokamano ni skunde mane o receive wa ka wapogo sanitary pads. Kenda kwayo jonyuol gi jopuonj
mondo okony nyithindogi owuo kodgi weche mag sexual and reproductive health mondo ging'e ngima margi, kendo weche makisera gin weche maber ka nyithindo matindo ng'eyo chon mondo kik make mistakes ma jomoko meko makendo giyudo go shida mang'eny. Kokamano to pod wadhi gore e bunge mondo wayud pesa mang'eny wanyogo sanitary pads wamed gi kendo. This is another great day for us. She has already delivered 50 blankets. Thank you very much for her hospitality. Nyuane kale matek nyaido ka samokoso sanitary towels no okale mang'eny onyalo dhi e ndara kanyo to oromo gi jaboda boda ma en pachen mana timo gimoro marach to miye pesa moro matin mok nyalo konye, koro miyo wago erokamano ahinya. Erokamano kuom yiero Ramogi TV, kinde duto ne mi weche manyien makare nyaka Ramogi giko mar weche manyien makagi kacha. Koro ne to wamedo loso ni moko kendo waiko ne geyo mong'ith. Koro mosa achiel gi sadek weche manyien ang' ne bini kachiel kachiel weche manyien mag ang'ich welo kachiel kod imore mana kai Ramogi TV kik idhi mabor ma e odwa. Nyinga en George Bati, riti masani.